Ramogi en thuolo machielo mar wakni machiegni mar yudo weche wa manyien mag kagi kacha mag gin weche matimore gwenge duto mathurka ka wamedo luonigi kaka gitimore arwakni machiegni ber kora chakruok nyaka giko. Nyinga en George Bati. Kambi polo nonro miluongo ni INFOTRAK oyango ni mbi mar Raila Odinga ni malo e gwenge ma kadhodh nam chumbi e lipot mar nonro magi timo ewi mbi mar josiasa kod duond buche siasa MAPACHOKA. Nono bende oyango ni SIRO otelo e ng'wech mar laro kom gavana ma Mombasa gi atamalo 50 ka iluwe koda Mike Sonko mani gi atamalo 22. Jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ema otelo koda atamalo 59 ka iluwe gi William Ruto mar UDA e riwruok mar Kenya Kwanza mani koda atamalo 25 e counties ma Mombasa. We did release early July. Raila Odinga was standing at 46%. To date, mid-July, Raila and Martha Karua have a popularity rating of 59%. That's a big change of 13%. What about Dr. William Ruto? He has a drop from 27% that we reported early this month to the current ratings of 25%. Wajakoya, Professor and Justina Wamai, they've had a drop of 6% from 7% to the current standing of 1% within coast. Riwruok mar pinje Afrika yango ni keto wangi kaka itayo campaigns motelo ne yiero maduong' MAPACHOKA. Romo mokelo kanyakla jokanyo mag riwruoge ma opogore kama oting'o mano mar Afrika AU kanyakla kod COMESA to kod riwruok mar pinje Afrika ma ugwe EAC giwacho ni gitimo kanyakla kod kata gitiyo kanyakla kod piny owacho MAPACHOKA kod jokanyo mamoko mar neno ni yiero madwe mar 8 time yor kwe. Kamano bende ginono gigo manyalo chocho kwe kendo neno ni mago oketie nyong'ong ma ok ochocho kwe e yiero ma idhi tim dwe mar 8 e pachoka. Elaborate observation tool to guide parties. What are you looking at when you go into the polling station? Of the conflicts that we have, and especially in Africa and also other places across the world, somehow are linked to disputes arising from political processes. And therefore, we also have a role as an institution also to contribute towards the stability and peace of this country, because without that stability, then definitely other rights will not be enjoyed. For us, we are focused. We would like to deliver the election. We did in 2013, we did in 2017, and we are seeing something better. With your support, we believe that we are going to have a credible election, and we are going also to have a peaceful election. Seche manok bang' jatend piny Uhuru Kenyatta nyogolo wach mar duoko nengo mar mogo pinja wachilo piny owacho Cyrus Oguna ogolo siem ne jouso ma obalo gi chik mane ogol tich adek gi jatend piny Uhuru Kenyatta mar duoko nengo mogo piny e pachoka ni ibiro kawnegi ondamo mager mar chik. Oguna wacho ni jouso duto MAPACHOKA owinjore oluw chik mar duoko nengo mogo manyo jatend piny Uhuru Kenyatta ogolo nyaka 1%. Bende wacho ni jouso ma nosewero e nengo mamalo bende piny owacho dhi chulo mar mondo mi gius mogo e nengo mar 100% ne oganda jo Kenya. Nowe kaunti ma Meru kama ne odhiye mar goyo nyasi mar twak gi rowere kama bende nolimo chenro mag dongruok mag piny owacho e gwenge makono. Jana tuliona rais wetu mwenyewe kwa sababu upendo wake na pia kwa sababu ya kuwa na mtu mwenye busara ni kwamba alitoa tamko la kisheria ya kupunguza bei ya unga hadi shilingi 100. Lakini pamoja na hayo kuna mengine mengi ambazo tutataja kuelezea vijana tu kwamba mazingira haya tupo yameletwa na kitu kipi na mikakati mengine ambazo serikali imezindua kuweza kuhakikisha kwamba gharama ya maisha kwa wananchi imepungua. Tutaongea mambo hayo yote. Hakuna yote ambaye atapoteza hela. Iwapo alinunua stock kwa shilingi 200 kwa pakiti moja ya unga, anauza shilingi 100, kulingana na yeye kwamba kuna shilingi 100 itapotea hapo. Na tunasema kwamba serikali ilipotoa ruzuku inaangazia kila mmoja kuanzia wale wakubwa
hadi wale wadogo. Kwa hivyo nyakati ambazo watu watalipwa wote, inamaanisha kwamba kuna taratibu utafanywa ya kuhakikisha kwamba huyu ambaye aliuza unga aliuzia nani na nani na ni kiwango gani. Kwa hivyo sio kitu ya kulipwa leo, ni kitu ambacho kunakuwa na utaratibu mzuri sana ya kuhakikisha kwamba hakuna mtu yote ambaye amepoteza kitu. Riwruok mar jogo mane okedo ni thuolo mar demokrasia kod duond buche mathoth e pacho ka osidho jalar KAMPEN piny Kenya gotiko mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kod jalupne Martha Karua. Jokanyo mag riwruogno owacho ni gisiro lwedo Raila kod Karua kaluwore koda kaka gikedo ni thuolo mar duond buche mathoth e pacho ka kaachiel kod chung' margi motegno e kedo ni ratiro mar oganda. Gimedo wacho ni Raila ne otiyo matek mar miyo piny Kenya katiba manyien. Jotelogo ne owacho magi e boma ma Nairobi. Sisi tuna support presidential candidate Raila Odinga na running mate Martha Karua of Azimio Party. Raila Odinga amechangia sana katika maendeleo ya nchi hii. Raila Odinga ndiye alifanya sana kuhusu kupatikana kwa katiba ya 2010. Hapo hakuna mtu anabisha. Hiyo katiba imeleta devolution. Devolution ambayo imesaidia nchi ya Kenya sana. Kila mtu anakubali hivyo. We are saying this group represents core supporters of Raila Odinga and Martha Karua. And we are emphasizing we as the survivors of many years of torture, many years of depravement, we are going to make sure that these things and these atrocities in the history of our country are never forgotten. Thank you. Jalar KAMPEN piny Kenya kokalo Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ochako kisera mar ombulu e counties ma Baringo kama osingone jopith ni obiro miyogi kit telo magidwaro kaachiel koda bende bero weche mag arita kwe gwenge makono komiye thuolo mar telo. Owacho ni piny owacho mare biro neno ni jopith molalo jamgi nikech oro oyudo omenda makonyogi kuom lal makamago. Tunataka kupigana na umaskini hapa, kuangalia kwamba wale watu ambao ni wafugaji ambao wako na ng'ombe na mbuzi na kondoo, tutaleta scheme inaitwa Livestock Insurance Scheme. Livestock Insurance Scheme, bima ya mfugo, ili kama ng'ombe yako inakufa unapata pesa kutoka kwa insurance. Unaona vizuri? Ndio hiyo. Pili, tunataka kuhakikisha kwamba maji imeletwa karibu na pale watu naishi. Maji iko ni shida kubwa sana, sio? Maji tutaleta karibu pale watu wanaishi ili wapate maji mzuri. Sawa sawa? Nataka vijana wanisikize vizuri. Hapa ni Kolowo. Kolowo tuliamua kuweka amani hapa na kufanya siasa safi. So nitaomba tu kwa heshima tupeane kura zetu zote kwa Baba Raila. Kwa nani? Baba Raila Amolo Odinga. Ramogi erokamano nyako medo keto Ramogi TV amora ahinya nikech in ka wamenyo ni mago ma timore ka kod kacha mane momiyo weche manyien sa 10 iluongo ni kagi kacha. Watemo ng'iyo ni mago matimore alap mar siasa kaachiel koda chenro mopogore opogore mag dongruok mondo mi bed gi ng'eyo kuom gik matimore e alwora mari kaachiel koda gwenge bende maboyo kodi. Kang'iyo moko kuom ote magu ma donjo kaendi inyisa ni intiere koda e Ramogi TV e weche manyien odichieng' ma kawuono ka otenore gi mago ma bende imedo chwalo na e odichieng' ma kawuono nyako Ramogi. Ano kaendi ka erokamano ahinya. Morris Dianga ka Mugundho wacho ni Ramogi TV kelonwa weche manyien e yo makare kendo wamora ahinya kaka umenyonwa piny Kenya kuom gik matimore e alwora maru. Erokamano. Jalup Raila Odinga e ng'wech mar laro KAMPEN piny Kenya Martha Karua otero kampen mar kaunti ma Nyeri kama nochako gi rombe mopogore opogore e boma ma Karatina kod gwenge mamoko mag kaunti no. Omedo sero ombulu ne Raila Odinga kod riwruog Azimio la Umoja One Kenya kowacho ni Raila e moro motelo ne jo Kenya.
twaraje haha ri o matha wa ngari karwa ni twero wendo ni ruraihu. Amen, amen, amen. Serikali ya baba na Martha, masomo itakuwa bila malipo kutoka nursery mpaka university. Watoto wa wanyonge waweze kupata elimu kama wa wengine. Na tukisema ni bila malipo, si ile ya leo unaulizwa malipo kando. Mama na baba watakuwa nyapara wa kuangalia wafisadi wasiharibu mpango wakikuuliza pesa kando kando. Tunataka watu wamekomaa, watu wanaweza angalia mambo bila mapendeleo na bila chuki. Na hiyo mikono ambayo itampeleka kwa njia ile inayofaa na kuinua hali yenu ya kimaisha ni timu ya Azimio, timu ya Raila Amolo Odinga. Kama mnataka mtu hana urafiki na wezi ni huyu mama. Sababu mnaona lakini kila kitu imeenda juu sababu ya wizi. Kawangi weche motenre garita kwe ni apisa magarita kwe dhi nyime gi timo nonro ewi tulo manumuoche boma ma KISII bura mabende nokelo kanyakla duolo matayo yiere pachoka IEBC kod jochung laro kombe mopogore opogore kaunti ma KISII. Kowuoyo boma ma KISII, Commissioner mar kaunti no Alan Mashari owacho ni nyaka sechegi apisa auchiel magarita dhi nyime gi yudo thieth e osiptende mopogore opogore kaluwore kod tulo no. Mashari owacho ni migawo mar arita geto chiwo arita makare ne jochung duto maonge akwede. Duond bura mar ODM kotelnegi kod jalar kom gavana gotiko mar duond bura no Simba Arati okwedo tulo makamano mabende oseyo ahinya jogo matude gi tulo no. Arati oseyo duond bura mar UDA ma ochich ni nyalo bet ni emane onyayo tulo makamano. Yesterday's incident is still under investigations. The police are yet to make arrests. I want to assure you that we are very much prepared for any eventuality. But I also want to tell you that we value the citizens and force is the last resort. However, should we be forced to use force, we shall be able, I want to assure you that we are ready for it, but we use force commensurate to the attack. Ongwe has been a patron of ODM in KISII. His candidate Simba Arati, the candidate for ODM in the senatorial seat is me. If he's uncomfortable with it, we are asking him to continue. And anyway, for our team, we have always known that Ongwe has always had a chess game where he had 4 candidates he was supporting at the same time. And we believe right now he's tilting towards Machogu so that he can help him. We are only trying to remind Ongwe, please remember that Machogu is in UDA. Kawadhi nyime ni kodong manandala pagaboro kende to ganda jo Kenya dhi yiero ng'wech mar laro kom gavana e kaunti ma Kisumu koro dhi engas esama kata idho engas sama jochung loso rombe mopogore opogore mag uso sera magi ne jopiny. Jachung gi duond bura mar UDA Vilgona Atieno Yugi ma oloso e kampen mare e kar chung od bura ma Kisumu East kama ne orome kod kweth mar mine mawuok e kaunti ma Kisumu osengo ne obiro bero ngima mine e yore mag dongruok. Vilgona wacho ni kaunti ma Kisumu okosedhi maber e yor dongruok ahinya to madeo mine kod mond liete kabende okwayo ganda mondo mi obi osir dwacho gaye mar Kenya Kwanza William Ruto ma wacho ni kod nyalo mar loko uchumi mar Kisumu koyiere. Ochumi donga tek. Ni sani ni oduoko mogo chien. Oduoko mana nikech gidwaro ne ko tero maro go na urukura. To go ni Ruto kura. Nikech en gitimo kama lus, nikech gingen kura chiegni donge. Bange to ubetagala pagani la chie. Koro tero to teru. Dongo neno kembi daka. Kembi dongo podo te. Ko embi dongo podo. Kedi Bruaris. Unena na donge ng'ombe machi donge awa ng'ombe machieme. Si ng'ombe ni anakula huko nini? Huko Kikomi. Comrades je? Kono tera uru. Tutere Ruto. E manifesto mar UDA nitie gima waluongo ni Hustler Fund. Dong kae wan gi mama mboga. Dong wan gi joma tie kiosk. Wan gi jo boda boda.
Koro ka umiyo William Ruto telo. Hustler Fund no ema each and every county bro yudoga pesa no. Ma could elect ma filgona pesa no dhi bedo office ma filgona. To pesa no ema ibro tigo udhi organize into yourself into groups. To pesa no ema itiyo go mondo omiu go loan ugrow go ang'o. Oala uwinja. Ramogi mantie gi chakruok bedo gi giko mare mano bende makelo e giko mar weche manyien ma kagi kacha par ni pod nitie mathoth ma olosoni e odwa mar choko kendo dhingo weche manyien odhiambo ma kawuono koromo saa 1 e seche mag weche manyien mag ang'ich welo kaachiel koda saa 3 weche manyien mag oimore bedo mana kete Ramogi TV ni mar mae odwa nyako Ramogi wachung' mar bedo wang'i kendo itie konde duto mapacho kaka wamiyi adieri kuom gik matimore e alwora mari. Nyinga en George Bati. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar